nikech gikia ng'ama gidonje gidonje kuma gidonje. Penjona ni en ng'ama sero gini manigi lengo marach en free kose en gimotimono onge kosa. Ano penjona misi nikech king'iyo ni nyakoni kama nyakoni mimi en gi shida lakini wuoyini ng'ama sero ni bokne ka en gi shida. Ono meaning ni blame the victim. The source en ng'ani. Wuoyini ka dwa nyako odwa nyako ni ten gi lengo mar dar gi nyako ni onge gima dhi timre. Lakini ka wuoyini sero ten gi lengo marach mara ka nyako ni kata kokawo higa 10 donje box pod dhi timo gima no par no dhi timo ni nyako ni. Kiero ng'ato ere kuma ondike ni naka nitie time kose time frame ma donje box mang'ani akia onge kuma ondike. Mana kia maybe amisi ni monge chote na kana ndala dakika katika dakika kani do chadek obo oni swani kumondi ko bo adwa so me modwange rules go moketogo. Another thing